Kodong seche manok to jopiny kar chungo bura ma Ugunja County ma Siaya timo welo mar manyo jal mabutingo bendera mar ODM yiero madundo ma tarik 27 dwe mar 11 higani. Mokuom jochung' malaro tikono nyiso geno margi ni commissioners mag ODM kiny biro tayo welo no e yo mahuyanga kendo moriere kaluwore kod winjruok magiketo e rombgi kod commissioners go ka giloso gi jofwamb weche bang' romo kamano. Jochung' okwayo tend arita kwee kaunti mondo miyo ji warita e kinde ma yiero timore odiechieng' ma kiny mar geng'o achudhe manyalo njawo chenrono. Welo mar ODM ogen ni dhi chakore saa 1 mar okinyi e kuonde luto ombulu moyo 30 kar chung'o burano ka jogo malaro tiko mar ODM welo no gin Joseph Alur, Moses Omondi kod Midusa Frederick ZB Owino. An gi geno nosemiwa wach mategno kod county commander ma police in charge of security ni giseketo all the arrangements in place ma ng'ato konego bed ni buok kata mana paro moko ni jomoko biro goyo ji gisomiyowa assurance ni giseketo joma dhi rito okang' ma security ni gine mamalo. Adwana kwa joherawa ni giduto giwuog oko kapok ochopo saa 1 nikech stations te ibi yaw kapok ochopo saa 1 kendo ibi lore saa 9 modhiambo. Onyiso kod officials en wadhi tiyo kod boxes manenore kendo dongere wacho ni ma transparent. Kwachopi polling center wadhi yawgi kendo wa make sure onge gimoro igi. Bang' man waketo seals 4 kuomgi to wago kura. Kwatieko go kura to wakwano kura. Kwatieko kwano kura to wa sign forms. Sama gigo gi polling center kabiro savana gibiro kose kwan gi polling center. Koro wabeduru macho, agents obed motegno, security obed maber kendo wago kura kiny. Erokamano ni ODM party, erokamano maduong' ni questions mang'eny, penjo mang'eny ma jok moko osebedo ka penjo in the name of petition letters gitema ahinya bogi giduoko. To wakwayo ni kiny kwasetieko bende gitema ahinya mondo wabed gi gimiluongo gi dhok ngere ni verifiable, free, fair and verifiable nomination.